ma chure puodho. Ai. Apenji ni mera tu. Ma ang'o maneno ni? Apenji ni michure puodho. Apenji ni wuoyi matin. Puodho adieri machalo kama karine mine go kori gira pur. Abro chwadi. Karine mine go no puodho. Nega kayongo timo puodho ni othirno. Puodho ni otho karine mine go no puodho. En wang teko manade. Apenji ni en wang teko manade. Ok ang'eni en we wuoyo to duoka be. We wuoyo to duoka koro mano to. Awacho ni we wuoyo to duoka gik mapenji. Wabu chiedhni wawuo kata gi kacha cha. Ibro jo. Ha? Ibro jo gi lweti. Ibro jo ma. Ibri pente mango mo dagi kata dongo ni puodho ni teme gi rabuon, ni teme gi sikuma, ni teme gi bo, ni teme gi dek, ok olosi. Kari ni miaka ka gi kai nyalo biro ni dhi puodho to ma to duoka to we wuoyo koda. Odo chiedhno we wuoyo koda. Man kaki jo. Iwacho ni dhinwa ok puodho, tichaki iwacho ni gi weche manono. Nyasaye ng'won-na. Apinyi ni idhinwa ok puodho, tichaki iwacho ni gi weche manono. Idhinwa ok puodho, tichaki iwacho ni gi weche manono. Nakia ni ma puothi. Kasi chaki ipinya ni ajow. Ijow tisedhi ok puodho. Kari ni ine miketho na puodho. Ha? Biro kako poke